Machiegni kendo nyakwara Mugia Juang. Luoro e kind jogo ma odak kod kute mag ayaki pod miyo moko kuomgi ok muony yath maduoko teko mag kute mag ayaki piny ma ong'ere kaka ARVs, gino mamiyo jogo ma odak kod kute mag ayaki pod nyalo keyo kutegi. Kata kamano, lony mokel mar sindan michuoyo diriyo e higa mar geng'o kutegi bende nyalo kelo lokruok maduong' e kedo gi kute mag ayaki. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori, George Juma, miyowa ler mathoth. Maromo jo Kenya milion 1.4 odak kod kutego mag ayaki. Ka kuom kwanne, maromo 2.2 gin joma chuo, to 4.5 gin joma mine. Okenge oseketi kendo imedo keto mar landruok mag kutego mag ayaki e pacho kae. E higa mar 2011, piny Kenya ne osidho chenro maneno ni oganda modak kod kutego mag ayaki omuony yath makare, kendo tika ikweda kaachiel kod luoro ne jogo modak kod kute mag ayaki. Mae nobiro kod nonro mane otim e kind higa mag 2007 nyaka 2016 mane oyango ni ng'at modak kod kute mag ayaki to muony yath makare chopo kama koro teko mag kute koro dok piny kendo ok onyal keyo kutegi. Mae dendo kaka U2U, mabendo ng'ere kaka undetected equals untransmittable. Yoni makedo kod landruok mag kutego mag ayaki pod kale ohinga mathoth nikech luoro kod akweda ni jogo modak kod kutego mag ayaki. Moko kuom jogo modak kod kutego mag ayaki pod ok muony yath makare nikech luoro kaachiel kod akweda. Mae osemiyo moko kuom jogo modak kod kutego mag ayaki piny owacho kod wego moko mago mag piny owacho obiro kod yore mopogore opogore maneno ni jogo eko ma odak kod kutego mag ayaki ok obedo kod luoro kendo gimuonyo yath e yono madwarore. Chenro mar keto jogo eko ma odak kod kutego mag ayaki e grube mar ji 10 kendo achiel kuomgi omonegi yath ma idendo ka community ART group madhi nyime e sub-county mandhiwe kaunti ma Homa Bay osekonyo e kedo kod luoro kaachiel kod akweda ne jogo eko modak kod kutego mag ayaki. Nitiere nyamrerwa ma omo yath to kendo achiel kuomgi ma osebedo ni en osebedo motegno kaluwore gi weche mipuonjo osiptal embo koro jawre ratiro no nyalo dhi mondo otim ang'o odhi omne jowadgi yath mokelnegi. To kendo gikeno secret makata ng'ama ni machielo manoko moke ni e weche giendi orito mok ng'ato ok ding'e ni gima kama indi timore machalo kama. To gino osemiyo joma ng'eny sana koro sani wawacho ji 30 mosekony e weche giendi kendo gi ngima gi ber kabisa. Jena Nyango men nyamrerwa e gwego mag Ndhiwa mane wuok ndro mane okelo kamoro achiel jolony e wechego mag thieth, jofwambo kod oganda mopogore opogore. Romo manolosi kod riwruokno ma otisi kaka Media for Environment, Science, Health and Agriculture kata MESHA ka otende riwruokno mar International Research Center kata IDRC wach ni chenro ni osekonyogi e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki e gwengego. Ka gibedo to ng'ato achiel nyalo dhi e klinik to jomoko dong'. Koro imiyo jogo ng'ato achiel modhino imiyo yedhe ji 10 kendo ikelo negi. Ae bas jomoko be ne nitiere mane nigi luoro mar dhi riede bench. Ka ging'e ka jomoko nenogi to dhi kuodhogi oko ni gin gi tuono. Anyangwa ni bang' kosiom yedhego mag landruok mag kutego mag ayaki ne jogo eko ma odak kod kutego mag ayaki e grubegi. Gima koro gitimo maduong' kaka nyamrerwa en luwogi nyaka kuonde ma gidake mar ng'iyo ne gimuonyogi makare. Kosedhi abiro dhi ng'iyo ni bende omuonyo yedhegi maber. Bende yedhegi otiyo godo koso seche moko oweyogi. Ka yudo ka ng'ato moro weyo mabedo defaulter ta ore achaka wuoyo kode aori osiptal. Alice Michael, meja chiw thieth e sub-county ma Ndhiwa, wacho ni ka okalo kuom chenroni mar keto joma odak kod kutego mag ayaki e grube kendo achiel kuomgi koro omnegi yedhe osemiyo kwan jogo bende koro weyo mok muony yath osedok piny e gwengego. Osepim no yudni gokimi to pod odhi dala obeda abeda ok odwa kata yawre ratiro ni en gi tuoni ma nyaka ne ni koro to rumo te gino pod nitie kendo gino pod inyowa kabisa made wanyalo yudo yo minyal tieke godo stigma pod nitie. Lipot mogol kod bad migawo mag landruok mag kutego mag ayaki e pacho kae mong'ere kaka The National Syndemic and Disease Control Council yangono oganda mathoth ma odak kod kutego mag ayaki pod teko mag kutegi koro pok odok piny kaka dwarore ma idendo kaka viral suppression. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Dichuo moro okawo ngimane owuon bang' ka ne osenego min ode kod pala e gwenge mag Gikumbo e kaunti ma Kirinyaga.